ne togwetao. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Machini ya Ramogi betulo mar ndiko na namba enari adeka uchiel nono Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka X marwa inat Ramogi TV KE. Bende nyalo weche gi kai follow ana wuon e Facebook page mara men George Batida di Cool. Machigni nyako Ramogi jaloko mari longo ni Wilson Ochoka, nyinga en George Bati. Machigni rawera moro majahigni 25 nyowito ngimane odhiambo manyoro e chiro ma Garissa manitiere boma ma Kisumu. Bang jaohala wadgi goye gi adhong bang winjruok ewi omenda maromo siling 200 kende. Komanda mar obila ma Kisumu Central oyango wachni kolero ni yawuoyigo ne laro siling 200 mane giyudo bang uso wuoche moro mag boots ne customer moro e boma ma Kisumu. Jopiny ne oduogo por kuom rawera mane onego nyawargi no gino manochuno obila mondo chopi mi orese. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En midhiero mano timore odhiambo manyoro e chiro ma Garissa e boma ma Kisumu e kind rawere ariyo ma johala bang' gwandruok ewi ohand siling 200 mane giyudo bang' uso ne customer. Gwandruok mano okelo tho mar rawera ma jahigni 25. Ne gigo biashara moro godhiambo to biashara ne ok gielewana maber. Koro ka nabiro na wuotho along the street to boy ni oromo koda to aromo gi ng'ama ne omiyo biashara ni wuoyi mothon. Koro gichako yuare stoch pesa. Koro stoch pesa ni ka giyuare ema boy ni ogielewana mafain tema boy ni ogo wadi nguma chiel kende temo collapse. Okelna wach ni ng'ato achiel miluongo no Toi ogo kijana miluongo ni Oscar. Adhonga achiel matek. Ma Oscar remugo keite. Wachore ni rawera no wito ngimane kaluwore gi hinyruok marach manoyude wiye mana thuolo machuok bang' kano chop kode ka thieth e kinde mane girito mondo mirang kadi mare mar thieth. Pod ne delay mar kade mantiere. Temo breathe, koro no chako breathe ma different. Koro breathe mogik to ko wuoyo. Koro no sweat, then no sweat no stop, then olinga. Koro zego ana kia no to. Koro dekteje ga dengi to yudo ka en ng'ama osadhi. Jopiny mano opongi ich wang' nyopo dho kuom rawera mano oneko no gi goch gino mano ochuno bila chopo mondo mi orese. To ino ba yudo ka kijendo oserodho mo ogur ka Yesu kama elo. Mana paro kata ne to ini be yawagi onego. Koro ka dhi bute mos ne okaeto yie pod gwecho oyweyo. Ayara kati no polisi pore kanyo gi squad marabet. Ne watomo ngweche ndi. Kata ana adhi manyumora me ward. Johala ma Garissa wacho ni jalno en jendeke kendo osebedo wich bar ne johala makanyo kakata mane kinde mokalo ne osemake ma oteri ka obila. En kijana mosemiyo washida Garissa lojka. Anda paro ni koro mae nyo bedo giko mar mondo bed leso ne wan. Nyathi mane koro niko ni to wasebedo kode gi problems mang'eny. Oyaro lweny to poko chopo kama ochopo ina. Nyaka yale ofisa poko ka 1 month. Gijo wete gi magiloko go around about waka makachicha. Osebedo gi CV marach ka okwadwa riambo. Ocha yale mana kane gigomba na gijo wete gi magiloko kacha magidhi ka police. Ma police nondiko barua mobiro ofisa kacha. Giko kwe kin johala go kaka yor neno ne gitimo hala gi kwe ka bende gidwaro mondo mi luw chik gi jagono kaka yor geng'o midhiero makamano e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kapurwane motende kod weche mag rocho karita nyakwara Ramogi nek en ni ringre nyadendi moro ma jahigni 19 yudi ka owiti e puoth rabolo e gwenge mag Banana e kar chung od bura ma Kiambai kaunti ma Kiambu. Familia mara nyadendi Sharon Atieno mawuok Awendo Migori obedo kod buok ewi masira no kendo koro giywago ratiro. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, nek mar joma mine osemedore ahinya e pacho ka e jumbe manok mokalo. Ma e kama nyokwenye ringre Sharon Atieno ma jahigni 19. Sharon wachore ni ne owuok to Otieno mar tich Ang'wen juma mokalo to ne ok oduogo. Akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay but usikawie. That day Thursday night, yeah, she left hivyo.
na like akatoka hivyo like sasa mimi nikamngoja, unaona, kumngoja like mimi nilikuwa na watch movie at that particular moment, nilikuwa na watch movie because it was so cold out there, you know, like it's been raining in the past few days hivyo. So nikamngoja like time like niliona like after 1.5 hours msichana hajarudi. Charlotte Vidembu maeno siep Sharon olero ni tok koso duogo ot ne otemo manyo Sharon e yor simu kendo oro ne ote machuok, kata kamano noko yudo duoko mora. Wach mano miye luoro. That's when even nilichukua phone yangu and I texted her, hey uko wapi? I thought unge take too long. Hey uliniambia unarudi sasa, uko wapi? Hakujibu. Nikatuma tena text hakureply hivyo. That's when nikasema nikameka conclusion maybe ana SMS hivyo za kureply back. That's when I called the number, alikuwa off. So I kept on trying to call. Ukiangalia call log zangu, I tried to call severally by the way. Tokma Vidembu nyodhi nyaka sendo bila makaruri kama nochiwe report mar lal mar Sharon. E kindego obila notere nyaka ya pisi mag apisas mag okwach kich. Wuon Sharon lero ni nyoyudo ote kowuok kuom obila mondo bi ofweny kapo nono ringre manyoyudi e gwenge ma Banana e kar chung'od bura ma Kiamba ne nyalo bedo mar Sharon. Chal mar ringre no owacho ni ne obuoge ahinya mar ni nonege e yo makoch. Ana wuon noluonga chieng' Saturday gokinyi kod police DCI ma Jokaruri nabiro mondo mi akonfirm. Ka nabiro na wuo gi polise modhi nyake mochari ma confirm ni monindo no en Sharon Atieno, kendo kaka nong'ade ng'at malich, to kaka nene Sharon noni kamoro to ting'e mowite kama antiere ne e kind mier mwakani ka en dala kon kinge bathe kon tie dala bathe kon tie dala, to kendo ka entie wang'ayo ma plor ng'ato e mier ji ma ji odake. Kaluwore gi obila, ringre Sharon nyoyudi ka obar lokro mare kendo chuo iye kachiel gi hinyruok mamoko e lwetene. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. So the crime scene was processed and the body moved to city mortuary awaiting autopsy. Wuon Sharon owacho ni en gi yie ni gima kama osetimore ka kwayo mare maduong' en mondo keto kenge makare manyalo konyo tieko nek mar joma mine. Nyathi manyako ongitem ng'iyane kata kobena nosiepne ong'e ni mano ng'ama nade. Nyathi ma wuoyi bende ong'e ng'ama wuotho kata kodak kamoro ong'e osiepene mowuotho godo, nikech gima luwore sani ni tho bedo mang'eny kod nyithindo matindo. Koro an gima nyalo wacho ni jonyuol ni walamuru nyithindo Nyasaye ka giwuotho kama gintiere, Nyasaye mondo oritgi. Thogni obedo mang'eny Nairobi ka sani thogni ng'eny ahinya, to panen Kenya te. Nek mar joma mine osemedore ahinya e jumbe mokalo pachoka, kendo riwruoge makedo ni ratich oganda koro kwayo mondo sirikal odonjre kendo neno ni achije matimo timbe makochgi omaki kendo chwale nyim doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Ramogi weche medo bedo mathoth ahinya e pacho ka mana kana sing'isi ni wakilo ni mago matimore sama gitimore gi kinde magitimore gi joma timogi. Weche madonjo sani Ramogi ni jata tije mar lai manyien mar weche mag thieth e pacho ka SHA Elijah Washira koro sani or e yweyo ma ochuno ma dongere dendo ni compulsory leave kuom ndalo 90 ma gin dweche 3 kaluwore kod weche moko ma ikoni itimone nonro kuom gino ma ikoni en bedo ni okosebedo kotiyo kaluwore kod yo makare kata lony madwarore, okoketo lony madwarore e tich. Elijah Washira ma en jata tije mar telo mochung'ne weche mag thieth milongo ni Social Health Authority SHA or e yweyo mochuno dongere dendo ni compulsory leave kuom ndalo 90 e kinde mitimo nonro ka otenore kod weche ma ikoni kosebedo kotiyo kaluwore kod lony ma en godo. E kindeno thuolo mare koro ikawo kod Robert Ingasira ma ochwal kendo oyangi kaka jatatije mar SHA makojolo, jatatije makojolo mar SHA kochakore gi thuolo ma or Elijah Washira e yweyo ma ochuno kata compulsory leave. Ramogi gin weche matucho sani e kinde ma oganda osebedo ka ni kod ng'ur maka kod kache wi SHA. Oyangi ni
Jalo mosebedo kaka jatatije mar SHA Elijah Wachira ore yweyo ma ochuno mar ndalo prochiko kakoro kare ikaw kod Robert Ingasira madhi bedo elemono e yor kojolo. Gin weche matucho kendo bro medo luwo ni Nyakwa Ramogi kawadhi nyime kod weche manyien mag oimore kachiel kod weche mamoko mag Ramogi TV. Gikine ni Nyakwa Ramogi wadhi nyime to mana kotende kod weche mag arita. Jal moro majagni 26 obeto jaode kod ojalo ma onego e gwenge mag Iravari ma yudore e kar chung' od bura Mambere South ka nyithinde ma johigni 9 kachiel kod higni 5 neneno. Genesio Fundi mawachore ni osebedo kod tuo mar obwongo kuom kinde machuok bang' ne wito ohande. Iwachore ni onego jaode Gladys Thara kar kogwen kendo tong'o jatijgi mane nitiere kanyo mabende nyaka sani yudo thieth bang' gwandruok bedo e kindgi. Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Arabu biyangu akiwa hapo chini kwa shamba akaona video akilishana yule mfanyakazi wake wa nyumbani. Arabu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake kwa kumkatakata na panga. Uhusiano wa Fundi wana kijiji haukuwa mbaya na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South. Lakini miezi 2 iliyopita alipata ugonjwa kidogo, kama alikuwa taka kutoka na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa hapa nyumbani na bila shinda yote. Alikata bibi yake mfanyikazi, mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vindole. Ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga sapangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yote alichukua. Wadhi nyime Nyakwa Ramogi wa rekod mago kod wadonje motendre kod weche mag siasa. Speaker mar od bura mar county ma Homa Bay Julius Gaya ogwetao ka odong' mana seche manok kende to MCS pedho paro mar teche oko e apisi odiochieng' ma kawuono. Kaka jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich lero, MCS maromo 53 kuom MCS 54 e od bura mar county ma Homa Bay ne oseketo kokgi e paro mar techo oko Gaya e apisi odiochieng' ma kawuono. Odhiambo Gaya ne oyier kaka spika od bura mar kaunti ma Homa Bay tarik 21 dwe mar 9 2022 kendo osebedo komno kuom thuolo mar higni 2 sani. Odiochieng' ma kawuono Gaya nokawo okang' mar gwetao kendo weyo lemono bang' ndiko ne karan ma kojolo e od bura no Huntington Day mana seche machuok motelo ne chenro mane MCS nigo mar thiche oko e apisi. Kamoko kuom MCS mabe ne ok dwa ni waful nying-gi ne okon achiel kuom gigo mane omiyo gidwa thicho oko Gaya e apise en ni ok osebedo kotiyo maber gi MCS e od bura no. Maling'ling' mane wayudo en ni okinyi ma kawuono romo nobedo kinde MCS gi Governor Gladys Wanga kaachiel kod Speaker Julius Gaya kapok ne ogwetao mar temo pie weche. Kata kamano MCS go ne oramo maumo e gi piny nyaka githiche oko e apisi. Gino makoro ne omiyo okawo okang' mar gwetao. Gwetao mar Gaya ne olandi ne MCS e od bura no gi jalup Speaker Oking Sokomo bang' yudo barua mar gwetao mane ondiko ne karan mar od bura no. Honorable member, this is the copy of the resignation letter. Honorable members, I'm in receipt of the resignation letter by Hon. Julius Odhiambo Gaya as the Speaker of this County Assembly addressed to the clerk pursuant to the provision of Standing Order number 14A1. Hon. members, the Honorable Member Hon. Julius Odhiambo Gaya appreciates the opportunity you gave him to serve this House as from second, third Speaker having been elected on 21st September 2022. Jalup Speaker od bura no bende nolando ni komno koro dong' thuolo bang' gwetao mar Julius Gaya nyaka MCS betim yiero mar Speaker manyien. Hon. members, I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker
vacant. MCS od burano kinyi makawuono ne oyekore mathiche okia PC kendo MCS 53 kuom 54 manitie od burano ne osiro wach mar thiche okia PC kata odoko ni paro matwo ke wach thiche okia PC ne okochopo e nyim od bura bang' kane oriekore ma ogwe tao ka jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogendo ne okoni mana MC achiel kende ema nodoko korka Julius Gaya. He had only the support of one member in this house. And Mr. Speaker, by deciding to resign, Mr. Speaker, I think that was the best he could do so that maybe this honorable house could not bring those other issues, Mr. Speaker. Dwe mokalo duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ne oluongo Gaya mondo chopi apise gi manitie boma ma Kisii mondo mi ne odhi ochiw ler wi nonro moko maduolo ne time wiye. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawere kod mago nyako Ramogi wadhi motende kod weche mag somo. Jopuonj 13 manyo maki gi ketho mar temo konyo jopuonjre moko e yor penj. Jopuonjre ma Nyamninia Secondary School mantiere Gemiala e kaunti ma Siaya e yor nyayo kumar penj ochwal e dodi chema kawuono. Achijego ne uthulo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho mane osomnegi. Jafwambo mar Linet Undi lero mathoth ewi wachni. Kitudogi gi ketho mar kwalo penj ne jopuonjre skund sekondar ma Nyamninia, jopuonj 13 nochopo e nyim doho ma Siaya odiechieng' ma kawuono mar winjo ketho mane odonjnegi godo. Nomak gi bang' yudo jopuonjre gi otese mag kwano paper 1 e kinde ma penj maduong' mar KCSE ne dhi nyime. Jal buche Jacob Makala nosomonegi ketho maggi kamoting'o bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek kod ketho mar temo kwalo penj. Subject to Article 49(1)(h) and notwithstanding Section 123 of the CPC, in making decision on bail and bond, the court shall have regard to all the relevant circumstances and in particular the following, and I quote, nature and seriousness of the offense, B, the character, antecedents, association and community ties of the accused persons, C, the defendant record in respect of the fulfillment of obligations under previous grants of bail, and D, the strength of the evidence of his having committed the offense. Makala bende nogolo chik mar goyo pukse nong'we yamo mar achijego ka 11 kuomgi omisiem mondo kik giber gi tudruok mora mora gi jopuonjre e kinde ma piny maduong' mar KCSE dhi nyime ka japuonj maduong' kaachiel gi jalupne to nomi thuolo mar chopo e skul mana e kinde ma gindikore. The respondent's cell phones shall be subjected to forensic examination and shall only be released once the IO is satisfied that they shall not be necessary to be used as exhibits. The first and the 13th respondent shall only be in school for purposes of administration duties and shall not oversee the examinations. All the respondents are barred from contacting any of the students currently undertaking their exams for the period that this matter will be under investigation. This matter will be mentioned on the 25th of November 2024, so orders the court. Achijego kotelnegi kod manager mar center mabende en japuonj maduong' e skund sekondar ma Nyamninia, Judy Maloba nokwedo kwayo mar jomin bura mane dwaro ni geng'negi ka nonro pod dhi nyime. Maloba noywak ne doho ni moko kuomgi ni kod del malit ka moko ni kod nyithindo matindo. I am under medication. On 27th of October, I was diagnosed with H. pylori and high blood pressure, and I want to request that you give me a reasonable bail. I have got a sickly biological. Gikone, owegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro ka girito dok e doho kendo. This court orders as follows: that the respondents shall each be admitted to bond of shillings 100,000 with one surety of similar amount in the alternative cash bail of shillings 20,000. The respondent shall report to the investigating officer every day for a period of 14 days.
from today, should they be able to post bond or bail? C, should they fail to post bond or bail, they shall be held at Yala police station for a period of 7 days. Lynette Undi, Ramogi TV. Counties pod biro dhi nyime gi yuago pek tok romo machielo mar temo kelo thek ewi chenro mar miyo counties pok magi mag omenda gore Luanda. Mana kaka romo mokwongo juma mokalo, romo ma kawuono bende ne opong' gi ywaruok e kind senators kod jood bura ewi dwaro mar miyo counties bilion 400 e kinde ma sirikal kod od bura mamalo to ikore mar golo omenda maromo bilion 380 kende. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, chung' motegno mar jood bura wachore ni en kaluwore gi sigo e kindgi kod governors ewi ng'at mowinjo bed ni telo ne omenda mar kongo apeyni e kuonde chung' od bura ma Thurka. Osiep ma wach kind jood bura kod governors odhi nyime kod rocho twak mar yudo thek e chenro mar miyo sirikal mag counties pok margi mar omenda. Our legal team please answer all the questions that e odiochieng' mar ariyo mar bura ma kamano makelo kanyakla komiti mar od bura mochung' ne loso budget kaachiel kod senators, jo od bura oumoe gi piny ni counties ok nyalo yudo bilion 400 magidwaro nikech omenda ma kamano ne odwok piny e budget bang' sirikal wito oko chik mar omenda mar 2025. The national government has already taken 325 billion of that shortfall. And the counties have been asked, since this is a unique year, can you allow we take only 20 billion out of that shortfall? And come next financial year, we'll go back to our normal life. Jo od bura e bwo telo ma jakom komiti mar od bura mochung' ne loso budget Ndindi Nyoro okawo chung' ni miyo counties bilion 400 ataro kod bilion 380 manie paro mar chik mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo keto sirikal e bugo mar chik. Supposing we actually amend or conform with the Senate's request and we pass an amended version from what we passed in the National Assembly, and therefore a figure other than 380 which is in the appropriations bill. I hope you are understanding. What would happen if the National Assembly in the entire of this financial year does not consider any appropriation, any supplementary budget? Chair, when you have an appropriation bill that already gave 380, then you come assuming we agree 395 or even 400, then I'll be guided to guide my chair that in the end you would be in violation of Article 219. You must, the money that goes to the county must be without deductions. So you cannot as a committee make an informed decision to give 395 when from flowing from the appropriation you already gave 380. Ler makamago olwar e it modinore mag senators mapod oramo ni counties nyaka yud bilion 400 kagiwacho ni sirikal mamalo ema onego kaw ting' kaluwore kod rem mar choko osuru ma okel kod okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2025 paro ma ok kwed kod jo od bura. With all these many stories and the cul-de-sacs and it's going to be Karandora, forget about that. The money we are talking about is 15% of shareable revenue out of 100%, where the national government has kept 85%. Nothing more, nothing less. Magitimore e kinde ma senata seyo jo od bura kuom tamore medo counties omenda kaluwore kod ywaruok e kindgi kod governors ewi omenda mar kongo apeyni e kuonde chung' od bura margi mong'ere kaka road maintenance and fuel levy. we agree these are politics. Politicians with political issues. The issue at hand is never now about the numbers, it's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF. Kweth okinde mag Senate kata kamano onyiso komitino ni poni jo od bura kod senators okochopo e winjruok jaga budget maduong' mar sirikal onego mi counties atamalo 50 mar pok margi mar omenda mar higa mokalo mar chwalo chenro mag dongruok. Ponono ni komitino okochopo e winjruok e bwo jumbe 3 mabiro, paro makamano idhi wito oko kendo chuno counties mondo oyie kawo bilion 380. Piny owacho mag counties pod biro dhi nyime kuom rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yudo pok margi mar omenda kaluwore kod ywaruok e kind governors kod jo od bura e wi omenda mar kongo apeyni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Pinje mag Afrika geto lombo pinje maoko mondo ket omenda maromo $1.3 trillion mar piny Amerika
mondo tigo e kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi kachopo higa 2030. Magi oyangi romo makelo kanyakla pinje mopogore opogore mar twak ewi lokruok chal kor lwasi madhi nyime e boma ma piny Azerbaijan. E kinde romo no Kenya kokalo kuom jatend migawo mar weche alwora Aden Duale kod jotend migepe Musalia Mudavadi dwaro ni pinje machiwo singo mondo ne ni gichopo singo magi e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Gikone kata obedo ni pinje ma omeo osebedo ka singo omenda maromo $700 milion ne rakruok kod chal mar kor lwasi, nyaka sani singo go pok ochopi. This is a story of avoidable injustice. Every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them. Now we are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and also Africa, we are the victims and the polluters are here. Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya Benki ya Dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ile ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika. Tunataka tuone sasa huo usaidizi ukienda pale ili mataifa zetu zianze kupata usaidizi kwa riba ambayo ni ya chini zaidi. Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine. Na tunataka tuone ni programu gani ambayo imepewa. Ni taifa gani limepewa kiasi gani. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV wakawo yweyo mar mokwongo e weche manyien mag imore dakika 28 bang' saa 3 mar otieno. Waneno ka weche ma indiko ka otenore kod weche manyien ma wakelo nitinende ni auki diboka ntiere Ulanda wacho ni ka Nyasaye de yie to wach mar shani de sirikal ogolo oko chuth mondo wadoge wach mar NHIF. Erokamano ahinya. Owino Janabi kanitiere yani Masai kapok sirikal omako jopuonj go to gikwong gitim investigations maber. Erokamano ahinya. Luga japeng' achiel ma Bom Center wacho ni yo makare kata kamano in kora nyaka giko. Erokamano. Samson Manyakwar ariyo kawuok Siaya Kalkada. Ramogi TV neno maler ahinya. Obila omak jogo manyayo kuo mag penj kendo obila omed keto arita mager ne penj mar KCSE. Okay, mano kanyo Samson Manyakwar ariyo kawuok e gwenge mag Siaya Kalkada mane Yalego. Erokamano ahinya. Makaluga pani ote marino odonjo kendo inena makare. Kabineno ka news chopono achiel kachiel junction Koguta kuo mar penjo nochakore chon omiyo sirikal ong'i kaka nyalo tieke nikech mae mamiyo gigi nyayore. Mano iluongo ni Ramadan Plant Operator Malik Ramadan Plant Operator kanitire Koguta Junction. Okay, erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV yo dhiambo ma kawuono. Ji medo ndiko kanya kwa Ramogi wang'ie me bende donjo lai mag tudruok ma konegi. Mildred Peters wacho ni onena yo makare ntiere gwenge mag Ahero kendo mora ahinya gi weche manyien kinde ma weche manyien medo molo kendo gik moko bende medo lokore. Makamu ng'isa ni Bati Aworo kaka weche mag nek obiro marach. Nek obiro marach e Kenya ka jodolo mondo luong lamo. Adikul nyisna Dr. Reyo Molo ni walamo ne pod en yang. Nyasaye mondo miyo med miye ngima. Med tia gi kinda gi tim nonro yo makare gi rakre kod nek machal kod magi wang'iyo kode mbele. Okay, erokamano nya mano makamu imundiko kamano. Kaso kaneno ka Ramogi TV neno maler ahinya. Mano Dr. Bishop Okoth ko wuod Nyasago oredek mo nyisena wuoro kaka wach tho ohusira e piny. Okay, mano koro dhale go kamili. Min pilot mar ndhiwa nene yo makare gintiere go nyar god mesa mosiepne. Erokamano kuom leronwa weche manyien. Molima Sariko Ngalo ntiere Masala Golden City wacho ni yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien kaka umedo kelo gi kendo kaka gidonjo achiel kachiel. Oguda ka Yesu koni Woodlord Vicus waneni bondo nyironge ka pok wake wan gi beti huko Achieng Hazel Ida Ian Maya Phil Dela Nadia Kachel kod Shena mano gintiere
Bondo Nyironge kapod giywago Princess Julie mancho nokow tich ang'wen mokalo. Nyakwara Mogi yiena mondo akaw yoda ka en 31 bang' sa adek. Kaduogo pod an gi weche mamoko manyien, imbe mioro ote mar Nyakwara Mogi med mana kete ka nikech abiro ng'iyo otego kaka gimedo donjo ka wadhi nyime gi weche manyien mag uimore. Ma en Ramogi TV. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Romo e kind komiti mag jokanyo mag UASU gi riwruok mar tend balariany mag piny owacho e twak ewi midhiero mar tieko ng'anyo mar jopuonj mag balariany ogore Luanda e tielo mar ariyo. Jakom mar riwruok mar UASU Fred Simiyu Baraza onyiso komiti mar od bura ni yande nigi setimo andika ne migawo mar omenda ne kwayo omenda mar medo osara jopuonj go to ne ok gichopo kaka ne giwinjore. Jakom mar komiti ma ochung' ne weche mag somo Julius Meli nochuno mondo tiek romono, kowacho ni komiti no chano timo romo gi jatend migawo mar leba, migawo mar somo kachiel kod migawo mar omenda juma manyien mar manyo yo mar tieko ng'anyo mag jopuonj mar balariany. Happy that the parliamentary committee was able to see the lie from IPCF. They have been talking about 4.3 billion.
And in our return to work formula, there is nowhere 4.3 billion is mentioned. So they were put to task to show us where these 4.3 billion originated from. If they have 4.3 billion, walete tukule as they look for money. The balance. Governors mantiere riwruok counties ma oluoro nam lolwe kata Lake Region Economic Block koni dwaro nitie mar tiego jopiny yore mopogore opogore manyalo kelonegi yuto mag nam e bwo chenro midendo ni Blue Economy. Ka giloso Mombasa, jotelogo kata kamano ne oseyo piny owacho mamalo kuom rem chwalo omenda ne tend counties seche mowinjore gino magikoni thiro chenro mopogore opogore mag counties kaachiel kod dongruok maggi. Moko kuom gigo magikoni gidwa kete maino en jiwo chenro mag yuto mawuok e nam kod bedo gi chiemo moromo e yor rakruok kod midhiero manitie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Kwaluwo rech, kik waluwo rech te. Kata uniambo to usekawo dhigo. Nyaka rech bedie nam, to wan nyaka wapidh rech kendo wahakikisha ni rech nitie. Mar ariyo, kata kwa puro, okipuro apura dho nam gik moko duto moa piny maricho richo to donjo nam, koro ketho ngima nam. Omiyo magi duto nyaka wapuonj jowa. Kata kidhi lupo to nyise ni wuo nam. Net ma wang'e tinni ibiro kawo kata rech matindo tindo monego bed ni nyuolo jowetegi tidhi chamo. Koro joma nyuolo onge magi be nyaka nyichowa. To kata kidhi kanyo ni luwo rech nyaka ibed ni idhiye malo matin, ok ni luwo luwa tidhigo ichaki paro ni to kanyalo pidho rech e nam, cage fishing. Ng'eni mano be idhi mna nyime gi dongruok. Koro mari mikete kar cage no timeso ni kete rech maber ma moko nyuol be dok e nam mondo wabed gi paro mar dhi mbele. I think we are one of the region that is spearheading the blue economy for Kenya, and you understand that it is one of our major undertaking as a country to develop the blue economy as the new frontier for job opportunities, for industry creation for our young people. And the Lake region is taking a leading role, and we'll be showcasing this. So we just want to welcome you in the region and to sample also the western circuit of the famous Kenya tourism circuit. We know there is coast, there is the parks, but we also have got the western region which encompasses the Lake Region Economic Block. Oganda e kaunti ma Migori okon mondo orang kit chiemo ma gichamo kendo gibed ka gitimo rango kaka yo mar geng'o tuo mar sukari ma sani omedore e kaunti ma Migori. Ripoti yango ni maromo oganda 13,751 sani oseyud kod tuo mar sukari e kaunti ma Migori ka ipimo kod higa mar 2023 ma kwan ji maromo 7,200 ne oyud kod tuo mar sukari. Apisa mochung' ne kedo kod tuoche ma ok gam ma oting'o tuo sukari, Paula Olik, wacho ni tuo mar sukari kuom mine mayach bende osedhi malo nyaka 2.6. 23 manorumo wayudo ka wawuok from figures mar 7,000 gi 200 nyaka koro sani wane figure mar 13,751. Mago kuom ji duto te man gi tuo mar sukari ma bende bire osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori. To wayudo ni kopo ni interventions moko kotim to figure ni dhi medore by 2030 wadhi bedo gi figure ni almost double. Wadhi bedo gi ji madhi malaro 20,000 gi wiye ma dhi bedo gi tuo mar diabetes. To tuo mar diabetes en tuo ma ng'enyne iyudo ni ok onge pen moro amora ma ng'ato winjo, onge rem ma ng'ato winjo. Koro iyudo ka jowa tuo ma kelo rem ema miyo ji nyalo dhi osiptal. Koro gima lich kabisa ni nitie preventive measures machalo kaka lifestyle modification, manyiso ni tinde jowa tinde ok wuothi, pikipiki oketho piny, iyudo ka iwuok e dhot, pikipiki omi e dhot, itimo gimitimo kata e ofis kata mana kari moro mar migoe ohandino, kang' idok e ot kendo pikipiki lwari nyaka e dhot. Koro ok watim exercises. Kasto wayudo kind chiemo ma bende wachamo, wayudo ka bend chiemo gi bende gin kabind chiemo mamiyo blood sugars dhi malo matek dichiel, gin refined carbohydrates. To mage miyudo ni jo ohero kendo mage ma foods ma are available. Tinde ji neno ni tedo chiemo moko ma gine gikawo muda mang'eny. Koro wakwayo mana oganda ni mondo wadoge chiemo machon ma oduma moregi, bel, to wacham gi kamano mok ni watero gi e mashin ma pokogi.
Koro wadonjo nyakwa Ramogi chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwa Ramogi chenro mar ng'e gwengewa kawuono Millicent Adhiambo dhi nyaka gweng' ma Usoma mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand gweng'ni ne ochakore nade? To ne ochakore kaluwore kod ang'o? Jomage manochake? Ang'o gini mane timore alworani momiyo nochak gweng'ni ni Usoma? Wawinjani report mar Millicent Adhiambo e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwa Ramogi ajuang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma wuok e sub kaunti ma Kisumu East e gweng' mong'ere kaka Ofunyo Jerusalem, Ofuyo ma obiro piyo e gweng' ma ong'ere kaka Usoma mayudore e sub kaunti ma Kisumu West. Nyakwa Ramogi ka iwinjo nying mar Usoma, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile mokwongo wachako kod paro mopogore mag jogweng' mondo mi gilenwa ni to ginto ang'o miyo giparo ni ne ochak gweng'ni ni Usoma. Gweng'wa ni iluongo ni Usoma. Usoma en kama ne ji obiro sume kaluwore gi dho wath mar rech mar bich mantie ka. Usoma ni nying nobiro ne nikech jogi nyinyi man nono ji. Koro gisomo ji. Koro miyo nokele nying mar Usoma noero. Gweng' ka gweng' nigi nyinge. Ma samaro jodongo mano bedo piny. Mano chonge gima notimore Usoma. Samaro ne gisomo jomoko. Usoma somi. Kora paro kamano. Ka ne nitie wath maduong' miluongo ni galamoro. Galamoro noriwo ji ma Kiboswa. Moko ne anyaka masana malo. Koro airport nopogo ndarani. Giduoko wa yor pipeline makocha cha. Koro sani ne giwacho ni koro ka Usoma. Koro wanyaka ne owega ni kata ni Musoma matanganyika. Kara oken mano macha en mana mlabo giri no dhi luwo rech to kato ne giyudo ni giwa kama Usoma ma en Usoma no nyaka sani nyaka jowa mosesomo usomo mana Usoma primary ka. Nyakwa Ramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Usoma. We koro wawinjanena adieri motenore kod kuku mar wach ewi kaka gweng' ma Usoma ne ochakore kendo kaka nying mar Usoma ni ne obiro mong'iyo ne gweng'ni. Kama koro ubete ni iluongo ni Usoma. Gimomiyo luonge ni Usoma ne en wath maduong' iluongo ni galamoro. Koro noriwo dhoudi duto nyaka Imaragol nyaka joma yo Kiboswa duto ne biro omo rech kae. Koro ne giluongo ni Kisuma. Mane momiyo ne gigure ni kar ka koro en Usoma nikech biro mar sumo. Mane gimomiyo chaka ni Usoma. Tenie sub location mar Jokogony. Mana kamano Nyakwa Ramogi bang' winjo nonro ewi kaka nying mar gweng' ma Usoma ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. We wawinjanena koro ni gweng' ma Usoma ni humbe landore kod weche kata timbe mage. Usoma en gweng' matin. Otin kabisa ma gimomiyo nyinge landore e ndalo mokalo jolupo ne lupo kaka ma nitie joma ne anyakach ka biro ka ne gia ka endi machiegni kabisa ma toka gino emiyo nying mar Usoma chako landore ma ji oa oko mang'eny mobiro ka. There's a time ma bende yiedhi ne a oko ne a Uganda ka biro gi rech to kele bijwa ma kaendi ne to gin ka gidog to gidog gi baraf. Ko rech no emiyo nying mar Usoma landre nyaka oko. Ka ne ogero kuonde madongo gi kuoyo ne nitie iye no fweny kuoyo gi jo China. Ogero State House ma Kisumo ni, ogero Huduma Center muneno no. Wazungu kano biro to ni quality mar kuoyo mane nie tiende ka. Ne ber, ogero International Airport ma Eldoret. Ogero Serial Board ma Kisumo makare maduong' no. Kuoche ne omiyo wang'ere nyaka pinje Kericho go lang'o gi te koro nofwenye gi sirikand Moi machon. Koro omiyo jo lang'o nofwenyo ni kuoch na Usoma e kuoyo magero kamoro amora e kuoyo ma wazungu yiego. Koro miyo no miyo ng'ere kabisa. Olandore gi ji modak e igi gi ohala ma ji timo gi tije moko matindo tindo kaka nam kuoyo ne nitie mage tije mane nitie kama kwongo. Timbewa en ni one miners, one fishers, one businessmen and women, one jopur, alafu one
jo minerals. To gin dongruoge mage ma gweng'ni osenyuolo e alworani nyaka ne ochakre. Dongruoge aneno ka kuondgi ne ute lum lilo. To gima koro aneno ka sani gisetemo gerore koluwo udi ma koro kimanyien mar ngima masani. Pith mar gwen gin godo, gidhi godo mos mos. Mamano bende giyute. Mage dongruok mantie maneno ka koro gisebedo godo mbele. Kar osiptal gin go. Ma koro sano osekelo dongruok. Sikul bende mane machon ne ute lum lilo, to sani sikunduno koro nwang'ore ni nosegere mabatini kendo koro onenore sikul makare. Okay, usoma kae ni dongruoge mantiere mokwongo wan kod kambi mar pipeline nitie machiegni, wan kod airport wan go machiegni kaendi, wan kod Coca-Cola bende machiegni kaendi, mago companies molworowa, then ginam mabende sani ok onyal kelo income malong'o ahinya. Ka wan go osiptandwa no waonge kata lab e iye. Wan gi sikundwa no onge kata development. Waonge chiro ka. Waonge kata chiro kata duka moro maduong' madwa bedgo. To population ma usoma ka duong' ng'eny kabisa, ji ng'eny. Koro mage gik mwakwayo ni mondo bednwa mayot nikech wan e bwo wan machiegni gi taon. Dongruok ma wan go kae, wan gi skul nomiwa, pi be wan go mar Kiwasko, kod stima be wan go, kod mamoko go. Dongruoge ma wan go ni wasetimo investments mang'eny. Sana tim watimo morogi kaka jo Bingo, wan gi Bingo Beach, wan gi Loco Beach, wan gi Crescent, wan gi Balmoral. Gibiro nikech timbewa beyo momiyo welo go biro. Joma bedo kanyo gin jorotenge, gin wasunge. Kata obedo ni jogweng' ma usoma kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem kod kwayo mage magin godo ma ka otimnegi e alworani to gweng' ma usoma biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wan gi kwayo ni kembe molorwa gi neglectwa, ok gikaw kaka ji. Onego bed ni gisupportwa in terms of teach. Nikech kijende mang'eny yudo tich to magitiye onge. Gidonje tije mathindo. Gidonje tije moko matindo ma gima nyalo konyowa go onge. To wan kod airport ka, wan kod pipeline ka, wan kod Coca-Cola kaendi, to ok gikonyowa. Rema wan go, kowuok pipeline, wan kowuok golf club, nyaka kamoro ni Krembe school, nitie ndara chon. Koro jo Kenya Airport nochielo nyaka nam. Masani usoma wan gi achiel wadonjo go to wuogo. Makiwuok idoko airport nitie Kenya jesi ni kanyo rawo benie pi. Koro chuno waonge yo. Mane sida ma wan go. Koro wakwa sirikal mondo gilosnwa ndara ma pipeline gima wuok nyaka Krembe school mondo ji oyud konyruok. Mar ariyo gi wach kuoyo mikunyo mawuok e nam. Ng'ato kaka an lopo osedhi nam mita 2 ma pi osekawo, ma yiende te nie pi. Kata sama wuoyo kodi ne kudhi muneno to kunyalo amini. To en kuoyo migolo gotieno godiechieng'. Koro mano ywak ma wan go ahinya. Rem ma wan go en ni ochawa. Wan ok miwa tich. Pipeline ting'wa gi muya mar mo, to production moyudo kuom gi onge. Coca-Cola konyowa mana gi pi modho kende. To pipeline onge. Nikech kana natin ni puonjaga ni company nyalo konyi gi gimoro. To pipeline onge gima konyowa kata di. Gin gijisowa ni mondo mi ondike kambino, nyaka ibed gi at least A-. Nyathi ng'aka ng'ama nyalo bedo gi A-. Pipeline onge gima konyowa go. Coke be mondo ondiki nyaka igol mana soya. Koro wainyore nikech sewage magigole nam, magigole companies go, gi release nam. To wan jolupo, nego rech, aquatic life, dong'e gi railano. Gima neno kwaremo ka en wach pi ma koro kethore. To dwakwa ni dukele yo madwa yudo godo pi mag freji. Mondo kik koro wanyumre pi nam ma koro chendo moriwore gi gik magalagala ma ok wanego.
Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi mondo imed ng'eyo kendo yudo nono mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogo kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Ramogi machiegni wadonjo weche motenore kod mag ohala kama pod wantiere gwenge ma uso maka kod iseng'eyo ni nyingno nochakore nade gik ma nitiere gik ma gidwaro gik ma giseyudo gi lek margi. Wale ni jolupo kod jous rech e dho wath ma uso mayudore e sub county ma Kisumu West yuago reyo ewi dok chien mag kwan rech e nam Lolwe. Gino mag koro rocho weche mag lupo kod oand rech e gwenge ma kono kaka miwa ler kod Millicent Adhiambo. E kinde mokalo dho wath ma usoma mayudore sub county ma Kisumu West nometni kod yore lupo kod oand rech. Kata kamano dho wath ni sani odongunda ka jamni ema lak kuonde mane jo abedo wile mwandu. Yedhi bende oriedi kogo e dho wath ka chal margi nyiso ni osejwangi kuom thuolo mogwaro kaluwore gi wach achiel mar nok mar rech. Picha mako sani ka jolupo kod johala masanja kende ema yudore ka gin gi geno mar yudo chiembgi ma pile pile kata rech olal e dho wadhno kamano. Jolupo, johala kod jodak makae yuago midhiero mathoth magikaloe kamotimo chido mar nam Lolwe kowuok kuom kembe moluoro dho wadhno kaachiel kod medruok mag kit kilwa maricho maduto miyo kwan rech dok chien. Mae namwa makonyowa. Namwa ni iole takataka ma kaka wayud rech onge. Makionge mashin, joma onge mashin kaka wan, wachandre mno. Sama giolo pigno, rech tho kabisa. Kaka an jalupo sum madonje pino ok hiny rech kende. Inya nyaka an be nikech aluoke lowa machung' e pi. Seche ma wuok e pi awuok ka denda ila mokanyal, makokanyal wicho mo kata chwara yath sa to an gi tuo. Mar ariyo rech osedhi mobedo ni tin saidi kolore gi kit kiluwa mi iluwo. Rech tin sana. Odok chien mang'eny to watiyo kod fea kwa kuonde maboyo jomoko amna ka Julu, jomoko Anyalenda, jomoko cho Achiga. Surprisingly ambe na bedo surprised. Kawuono ni makwane mon ochiko. To wang'eny ga but ne gi reduce day by day nyalo yudo jariyo dhi ng'ata chielo dhi jariyo dhi ng'ata chielo to sani kaka nyo wadong 30 something kawuono ne wan ji ochiko. Machielo kende ne weche mag sand harvesting. Iyudo ka sani koro pi osebiro. Tido ka koro joma kunyo kuoyogo kendo sama gikunyo kuoyo to giketho alwora kendo giketho kuonde ma rech nyuole. Ewi mano midhiero mar ng'ok mar nam Lolwe ma kinde ka kinde bende osemayo gi lowo kendo muonyo banda margi mar rech. Gino bende makoro medo miyo gi tich matek makaka gikonyo nge. Iyudo ka pi nobiro mopong' ma oketho bichnwa ni. Apani sani kata kunene tuneno ka kata banda mane toka kaeni onimo mok wanyal sese. Kendo iyudo ka rech mwauso sani koro wauso mana piny ka ng'ama konyo malong'o onge. Jolupo kod johan rech go koro kwayo sirikal kod jotelo mane giyiero mondo donjre weche gi okonygi mapiyo ginyal chiero handgi ometni kendo e dho wadhno. Kembe onego we olo chemical direct, jolupo onego mi kakati seche ma ginyalo stop marech dongi. Inji mimako gogo nyaka beda maber mowinjore kimako rech size maber mar mondo mi wabed gi chiemo manyalo serve next generation. Kech wan to sani ma odhi kendo rumo kamano. Koro wakwayo ni environment wani mondo gilokonwa obedi environment maber internally and externally. Mr. Oron owuok e ground mondo owuothe ong'iyo ne usoma kaka chalo pimre gi beaches mamoko. Nikech usoma ni en achiel kuom beaches mantie industrial area kendo ne but airport. Ok onego beno chalo kaka chalni. Lendo kaka un osebiro mang'eny osemako gigi mang'eny. Taparo ni jotendwa mwayiero mwagone gi kura gineno gigi to gilinga. Chalre gi kaka onge tiende inyuol nyathi. Tiwach ni ma nyathini nikech inyuole gimoro amora minyalo timo ne onge chiemo be ituone kutida inien nyathini aina haja.
Jolupo ma usoma koro ni kod geno ni sirikal wang' ni dhi dewo ywakgi kendo resogi mapiyo kapok dho wadhno ma usoma opodho kod yorgi kende mar yuto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Usoma Beach, Kisumu County. Kusoma nyakora mogero ni limbe mar kambi mar Safaricom koriwore kod Royal Media Services e gwenge mopogore opogore pacho ka gidhialo higni 24 nyaka ne Safaricom chak chiwo chenro mag chopo odiechieng' margi mar ariyo. Safarno kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gidhiale jo Kenya gi mich mopogore opogore kokalo e chenro motisi ni Safaricom Sambaza Furaha. Federico Mondi nigi ler mar wachni. E odiechieng' mar ariyo mar lemo gwenge duto ma pacho kae ma otisi Safaricom Sambaza Furaha, safar mar kambi mar Safaricom kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gilime bombe ma Kapkatet kod Kabianga kaeto gikone goyo tach e boma ma Kericho. Kuonde mane gichung'e ne gidhiale joheragi gi mwandu ma opogore opogore kaka simbe kod mich mag Christmas. Nimejishindia kuku na shopping. Nimeshukuru Safaricom kwa shopping ya mapema ya Christmas. Safarno bende ne gitiyogo mar neni chenrogi mag mbui ochopo e gwenge duto ma pachoka. Smartphone unaweza download hiyo application inaitwa Mtandao, utaangalia signal strength, unaweza kulaunch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikwe bora zaidi. Kopogore gi dhi nyime gi yawo duknigi, Safaricom bende ochiwo chenro mamoko machalo kaka chiwo thieth ma onge chudo ne jopiny. On Saturday, we also have a medical camp at Kapcheluch Primary School, which is in Kabianga Ward. So we welcome our customers within Kericho to come for free medical checkups and treatment courtesy of Safaricom. Odiechieng' makiny, safar ma Safaricom e gwenge ma hoho mar okak dhi chakore e boma ma Kericho, kochomo Brook, Chepseon, Kedoa, Londiani Junction, nyaka boma ma Londiani. We have the youth setup that is for S-Hook that will be happening in Nakuru, giving them some practical life skills and also just training them to be entrepreneurs and also just give them skills that they can use to just enable themselves economically, yes. Frederick Omondi, Ramogi TV. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Sauce Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 13 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Kericho kuelekea Brook, Chepseon, Kedoa, Londiani Junction na kumalizikia Londiani Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole.
Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Mondo yud wen mara mar Inye Nyasaye di *860 *419#. Parenia Ramogi TV en ot mar jower duto. Koro donjo weche mag tuke kama jogo manie sekta mag tuke kaunti ma Mombasa no bago ng'anyo mamuol ka gisayo tend kaunti no kuom rem tieko gedo mar paw tuke ma Mombasa Stadium ma gedo ne osebedo kochung' kuom thuolo mayo higni 10. Ikoni en wichkuot ni tim mar Bandari mawuok Mombasa osebedo kadhi kwayo pap e kaunti ma Kwale ni mar Mombasa mangima onge kod pap moro amora minyalo tugie lig maduong' ma pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En paw tuke mar Mombasa Stadium mane ochak ger higni 11 mosekalo, gedo mokwamo nyaka chieng' kawuononi. Pawni mosemonyo omenda maromo shillings milion 600 sani chal mana gunda kaluwore gi chenro mar gedo mane ochung' bang' jago mane omiyo rak tomo ng'wech kaluwore gi rem mar chudo. Stadium yote ilikuwa ikost 1.8 billion. Tunavozungumza 600 million, tulimsikia former governor akisema 600 million ilitumika ambayo imefanya 35%. Kinachonitia uchungu mimi ndani ya Mombasa County kwamba governor alituambia utawala ulioisha tuuache, huu uwanja utaendelea kujengwa. Lakini mpaka leo governor maswali haya anayakimbia. Sasa sisi tunashindwa, governor huyu wa Mombasa pia yeye amekula hii pesa ama hii pesa imeenda wapi? Jogo manie sekta mar tuke koni tend county sani ojwang'o pawno kaluoro margi en ni kidek chiw lopno ne joket mwandu mag ji giwegi mar gere ute manengogi oyweyo. Kwa mfano kiwanja cha Kongowea wamefanya renovation ya 30 million. Changamwe wamewekeza 30 million. Na Likoni 30 million. Sasa kwa nini sifadha wasiwekeze na hapa? Kwa sababu ili vijana wale migokaa na waburuze unga ndani ya Mombasa. Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi walipokuwa wanataka kufanya Mashujaa Day. When will this stadium itamalizika lini? Ukiangalia Kenya nzima inatushangaa sisi watu vijana wa Mombasa, hususan Kisauni, Likoni na Majengo. Sisi huu uwanja ndio tulikuwa tumeutegemea kwa kuenua vipaji vyetu. Saa hizi vijana wetu wanapotea kwa miadarati, mogoka unakuja kwa wingi. Motelo ne mano, kamati mar od bura mar Senate mochung'ne rango kaka omenda jopiny tiyo ne otimo limbe e pawno kendo dwaro ni otieke mapiyo kaka nyalore. Ma kata kamano ne ok otimore. Place like Mombasa is known for its sportsmanship. It's known for its love for sports. It's known for the talent that it has produced. But you're not going to nurture talent without having the facilities and the infrastructure where that talent can be exercised and where that talent can be refined. The three options that we are going to consider. Option 1 is if national government is going to assist us. Option 2 is doing this in a very, very phased approach. It is going to be slow, but ultimately we will have to finish it. And option 3 will have to be through a public-private partnership initiative where someone invests their money and we will have to figure out a way on sharing revenue
from returns of the property. En wach masani osim kamatiang gino makuruchiro jogo manie sekta mar tuke Mombasa. Tunaona wanasiasa hawa ambao tuko nao sisi na Mombasa County wanaanzisha michezo ya mpira vumbi, viwanja ambavyo havieleweki, kwamba ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Profesa Namani Cup, tunaona Shipeta Cup. For what? Wabunge wetu sijui ni kazi gani wameenda kufanya kule. Wameenda wameshabikia Gachagua must go. Gachagua ashatoka. Hili ni lenu lishughulikieni. Hakuna mambo mengine, ni accountability and transparency. Pesa zimetengwa, kazi ifanyike. Jogo manie sekta mar tuke e county ni Mombasa koni gimodong maginyalote mosani en mana bago ng'anyo mar sundo piny owacho to chutho ten county ma Mombasa mondo miyotie gedo mar pawni magikoni gedo mare osekwamo e thuolo moheo higni 10. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pedala wa kiwinjo kajo Mombasa koni tunaona nani kapu, yule kapu, oken kikapu, en kap. Koro kijo ka gin kapu, gin kikepe mang'eny, koro en mana giwacho ni ng'ani golo kap, ng'acha golo kap, kombe mang'eny migoyo to pap to nge. Koro wawere kod mano. Yiero mag kor gwenge riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF koro biro dhi nyime bang' do mamalo e kaunti ma Kitui chiwo ng'eto mare odiochieng' ma kawuono. Duto matayo yiero mag FKF e oboke makende olero ni tok do chiwo thuolo mar yiero mag kaunti ibiro bagi tarik 14 mar dweni. Jakom mar duolno Hesbon Owila wacho ni jogo mabiro chung' ne yiero nyaka chop e tesende mag goyo ombulu tarik 14. Do ma Kitui yande ne ochungo yiero no bang' riwruok moro chopo e nyim do ka giwacho ni gin ema gin kod ting' mar tayo yiero makamano. Which decision has been made on the basis of the evidence presented. This court, having stayed the proceedings, cannot again be asked to extend conservatory orders because, in effect, those orders have also been stayed pending the determination of the Nairobi petition in accordance with Rule 27 of the Mutunga Rules. In accordance with the Rule 27 of the Mutunga Rules, the application for extension of conservatory orders is not tenable and is hereby disallowed. Banglo tuke motelo ne yweyo league maduong' mar FKF Kenya Premier League, club mar Mathare United gero ni gibiro bedo kod season maber kendo dong' e league maduong' season manyien. E alap ma Mathare kama club no timo rako, kocha mar Mathare John Kamau gero ni gibiro bedo matek kao okombe mar league ma pachoka, kowacho ni timno nonyiewo jotugo mathoth kendo biro kao gi thuolo malach mar tugo kit tugo madwarore. Kamau bende okwayo riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo orid weche mag maundu matimore e liga bang' tulo muoch e kind tuk Gor Mahia gi AFC Leopards. Mesha Kotieno ma en achiel kuom jotuk Mathare wacho ni League tek, kata kamano tukegi 8 magisetugo nyaka sani ginyalo mana medo bero kitugo margi mondo gitieke thuolo maber giko mag tuke. Like most of the trainers say, it is a marathon. But the most important thing for us is that from the word go, I think we started very poorly. Now we have gained the pace. So the most important thing, we have an objective of remaining in the Kenya Premier League next season. And I think right now we stand at a very good position. But also, all that I would like to say is that each and every point matters. Jong'wech mawuok e county sub county kata gwenge ma Nyahururu Ramogi noyudo puonj ewi kedo gi lwenj udi gi kit chwech e kindgi. Tiegruogno ma bende otim gi riwruok matayo tuke mag ng'wech pachoka komakore kod Aguch Ngaf gi bengi mar Equity noyo jotugo mathoth kuwuok e alwora ma Nyahururu. Kuom kinde mosekalo, lwenje mag udi gi kit chwech osebedo e kind jong'wech ka puonj makama en mar neno ni jotugo obedo opara manyime e kedo kod lwenjego. Riwruok mar Athletics Kenya osebedo katimo tiegruok makamagi e pachoka. Kowuoyo e kinde tiegruok makamano, jang'wech machon Catherine Dereba olero ne jong'wech ni nyaka gitim matek mondo eka giyud omenda kendo ok en gino bang' lweny muoch e kindgi kopo ni gisetiyo matek bang' yudo omenda magi nikech pogruok e paro mag udi. Okwayo jotugo mondo ritre giwegi kaka anyuola achiel. Want to say silent no more.
We don't want to see any man or any woman dying because of what you have earned with a lot of sweat and a lot of pain. Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko mar weche manyien mag oimore tinde ni aneno ka ji omedo ndiko ka kendo abro mana ledho moko. Poletas owacho ni mano wuod nyosingo mare na Koch Migori owacho ni owinjo yo makare kendo moro ahinya gi weche manyien mokelo Ramogi TV pek sirikal okele ne jopiny yot nikech waneno ka shano to osekelo hinyruok gi ng'ur maka kod kacha kowuok kuom jopiny. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Mejokwiri wuod Alego Kaugage wacho ni bati aneni yo makare. Wacha dhong' manyo chwadore Kisumu jilawo 200 no mokelo tho en wacha dhong' mar jachien. Awuoro sana wach nek ma e piny Kenya masani kendo ma koro okalo kiwango mar maundu. Kuom mano akwayo jawar Ruoth Nyasaye mondo ores pinyni. Wacho kamano, okay? Mano Mejokwiri wuod Alego Kaugage. Erokamano ahinya. Anoka atoti Cardinal mar Migori wacho ni Nyasaye mondo onego duogo res pinyni nikech waneno ka maundu medore sana gi kich nek magalagala. Erokamano to lela nyiso no imore ma waneno wan kod wadwa Moses kachiel kod Pop kendo mora ahinya. Mwalimu Aseriko Ngalo erokamano nyakuom kete Ramogi TV kachiel kod Ochinja Kosege wacho ni awuoro kaka Kenya en dhano ichinjo ka gweno to sirikal to pod omako mos pod oling. Okay? Mago gin weche manitiere kanyakwa Ramogi. Kao kamano mani kod chakruok bedo gi giko dakika en 12 bang' saa 4 mar otieno. Erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko weche manyien mag oimore. Loya mosiro weche gi kowuok e odoma ka weche manyien director mar Lindsay Simani kachiel kod jago picha mar Willis to kod jaloko mar Wilson Ochuka nyinga en George Bati oriti masani.